endo gi Ken. Aparo ni gima nyaka nyis joluo kendo oganda koro kuotho gi oganda. En ni onge remo moro mar Raila moro amora. Kendo Raila odonje sirikal gi Ruto kaluwore gi teko kendo gi tich matek mosetiyo ko oketo chama mar ODM bedo motegno kendo bedo gi jo od bura. Dine ben Raila ok notiyo motegno ba chama mar ODM nigi supporters e piny mangima kendo nigi wabunge mang'eny e bunge dukoro ng'ama dewe onge to tiyo matek mo oneno ni ODM nigi numbers e bunge kendo ODM nigi supporters e pacho mangima. Emomiyo imanye gi William Ruto ni bi mondo wata sirikal. Samo osedonjo sirikal ni higni 2 modongi kaka na wajeria. Joluo bende koro winje mit sirikal. Joluo wego dhogi. Sani jomoko bende ogoye koko. Ma joluo osebedo ka goyo koko ka gidwa donjo sirikal. Osegwelgi ba gidonjo sirikal. Jogo ma didonjo sirikal nikech wang'en wanyalo bedo gi reshuffle. To kata kapok wadonjo i wach reshuffle, sani ni cha osemiye jowa gimoro matin e sirikal ka. Wan gi Mbadi kacha, wan gi Wandai kacha. Onego wanen to ere kaka wanyalo tiyo gi kombe mwayude sirikal gi mondo joluo one mit kendo ber mabede sirikal mondo waduok penjo moro mane jawinjo moro penjo ni to jaluo dwaro ang'o. Nikech gigi oganda moko osebedo ka ng'eyo kendo imiyo ko oganda moko ywak sani nikech ok ni giywak ni ok gihero ODM kata ok gihero Raila. Giywak ka gineno gigo madhi bayogi matimre sirikal. Jogo mosebedo ka winjo mit sirikal neno ni mit manyicho wawinjo cha sani koro oganda luo dhi winje. Oimomiyo ka waboyudo gimoro ma midhi podnwa sirikal ka wanen to gimo podnwa sirikal ni jaluo winjo berne mondo mi ka chopo 2027 to wanyalo goyo mbaka. Ni kaka ne Fredo wacho ni kwa chopi aora wanyalo neno ni taora ni pichal manadi. To kanicha waneno ka oting'o kendo waneno winyo mit ma bede sirikal kata ka ora no nyalo bedo ni pi opong'. To wanyalo wacho ni kata opong' nadi to wayore kodi mondo wanega wanyalo chopo lokacha wamed chamo lemo mane lokacha. To kochopo ndalo no to wayudo ka pi opong' to kendo kwa winje ber moro mwasewinjo kuom higni 2 no dhi bedo matek. Kora paro ni sani gima joluo nego oganda luo nego bedo wacho en niya to koro wasedonjo maro en ang'o mane siasa. Siasa wacho ga sami siasa en pogo mwandu. Onego bed sani wacho ni koro wasedonjo to wayudo ang'o. To gima wayudo ni ere kaka nyalo konyo oganda luo mondo chop 2027 kwa bende nyasomo boke moro e pacho ka. Nitiere skunde moko e pacho ka ma jopuonjre tin moloyo jopuonj. Jopuonj ng'eny e skunde idhi e skul tido ka jopuonj ng'eny moloyo jopuonjre. Classes nitiere ma joma nyasomo onge. To kidie kuonde moko tiyudo ka jopuonj tin, jopuonjre ng'eny makata japuonj achiel njre. Mago ema koro wadwa neno ni kuom higni 2 gi ere kaka wanyalo ni koro budget nindo siaya. Budget ma nindo siaya onego bed ni koro obedo spread to piny luo te mondo jo Homa Bay winje mitne, jo Migoro winje mitne, jo Siaya bende winje mitne gi jo Kisumu mondo giwinje mitne sami pango nikech kanye e chuny dongruok. Sami pango budget ni wang'e ni to ka wawuoyo weche mag somo ere kaka wanyalo tero omenda e pinje mag luo mondo schools obed gi jopuonj, schools obed gi buge, obed gi classes ma ji nyalo somo. Nyicha an gi twak moro gi oganda luo e mbalariany mar Tom Mboya. Kendo no wayudo report moro kanyo ma nomako chunywa ni sani nyithindo mwatero e mbalariany namba gi odok piny kwa luoro piny luo. Ma king'iyo nyithindo manyicha watero e mbalariany kuom piny manjo kalo Homa Bay motere thuth mang'eny kuom counties wang'wen. Siaya ni boto piny kacha. To numbers go osebedo ka dok piny nikech ang'o? Nikech ok wa invest e skunde. Iyudo ka skul nitiere japuonj japuonj onge kose buge ma nyithindo somo onge. Mago emomiyo sama wan gi telo kama to waneno wang'iyo